ni kinye monego gibiye. Senet okwayo Senet summon ni minister statement mana senators o discuss ka wuono ma speaker ngado minister Kipchumba Murkomen nyaka kiny donje od Senate, IG mar police nyaka kiny bi, chairman mar IPO nyaka kiny bi, to gi chairman mar National Police Service nyaka kiny bede od bura. Okay, mondo rak record gi mondo ngeni adiech wach ngamonego, kendo wadwa make sure ni ngamonego Ojwang onyizwa ni en ngama kama mokawne atua wach mag investigations madhi koni gi kocha ma ji nego ji mang'eny osewito jogi Trevor gino ken tugo. Achiel kuom senators mon ge od bura miluongo ni Tabitha Kirochi do yathino nege Kenya kae motimne investigation nyaka wuono pok oyudo duoko igni madhi abich bang' koseneg nyathine. Kata mana wach mar mjumbe manjo negi jadungo ngondo were mana mjumbe wa pok oyudo duoko. Baby Pendo no negi igni mokalo podi go mbaka e court ang'eni gin weche mane court ok no mera wuoye but gisani pok oyudo duoko mago delayed justice. Owado ma Brian manjo negi ka Kenya KWS police ni kode pok oyudo